Erokamano ahinya Mheshimiwa Karoli. Kairange kendo mana kama wakili Arubendo osechope, sirkal dhi yudo yot e od bura bang' yudo kwan mamalo mag jod bura koro nikech koro kae wacho ni ODM ka od chief bendo lere ODM koro nitiere iye ka to bende gionge wacho ni gin gionge sirkal to kaka inene in miwacho mokwongo ni ODM kama gintiere gitiyo gi sirkal mago dhi neno ka nitiere e od bura to ka otimore e od bura chieng' gidhi kalakala ng'alodia nikech ang'eyo tok mabiro ka mar adek madhi bedo ka warango en osuru maduogo e od bura ka dipo ni gigi duto timore wadhi bedo gi od bura man gi teko. Ing'e gima timre Kenya ka siasa mwasebet kwagoyo wa mix gik moko kata katiba waking'eyo nitiere gik ma owinjore bede parliamentary system mokete presidential system. King'eyo framework marwa masani wan gi presidential system to king'eyo political parties act en mar parliamentary system. Yani wan jomoko ma we mix and match. Kama bernwa to wakawo waketo ka, kama rachnwa to wagole. Ma ok wapenjo, lawyers to will explain to you the constitutional frameworks go gigimomiyo gin kamano. To josiasa wa mosebet ka nigi a lot of influence maloso gigi ok gi understand ga mix and match ni ema kelo these inconsistencies. Kidhi America, a member of Congress nyalo dhi White House mawuo gi president matim kaka wan wadhi wuoyo gi Ruto maonge gimitimo ne. Kidhi kata na UK ka nitie sama members bedo whipped then parliamentary system nitie sama ok gibed whipped. Nitie sama kata nyocha ka nitie joma nyocha wae party makoni odhi makoni koro gidhi gibedo e bunge kumoro ni cross bench. Kidhi South Africa gin gi a president en a parliamentary system. Tingeni katiba wani to joga wanokopo ma 3/4 geno wa South Africa. Magi are the inconsistencies mantiere Kenya ka. Koro e bunge kacha mudo se lokore. Kano kel finance bill ana diga amendments 18. Mana wacho ni marach maber marach kama 17 no kado. Moro 18 no tama. Koka nago yes. Sani gino dhi biro. Kuri ng'eni wadwa neno ni to ji dwa bedo nang'o nikech kuri dhi kele gi mbadi nyang'. Ema dhi ndike. Kuri boneno ka story ochako lokore. To ana nyiso ga ji ni ka ine siasa bed consistent. Bed consistent. Ken gimoro ber kawuono bed ni ng'e gimomiyo ber kawuono. Ki support kawuono support ki. Ok ni gokinyi wacho ma saa 8 lokori kidhi nindo inindo gi machielo ka kinyi chiewo ichaki wuok gi machielo. Mane mosekela lot of problems minene siasa wa Kenya ka. Parliamentary system opogre gi presidential system. Wabunge koyiere presidential system in gi ngufu ni emo mineno kiluongo ni Obama administration, iluongo ni Obama manifesto, ok luongo ni democratic manifesto. There's a reason why. Yet parliamentary system iluongo ni manifesto mar party. There's a reason why. Tingeni wan wa mix match gi kata kaka wa practice politics wa kaka wandiko chike wa nekech ji ok understand these details properly. Koro kelo ga a lot of inconsistencies and ibro yudo ni gikone nyaka wachak walok chike. Otherwise, and as far as I'm concerned, gi mood manene bunge kacha ODM gi jo Kenya kwanza sani winjre kabisa. Actually there's even talk gidwa expand committees. Gintie gik mineno miwacho wajo manyochi neno ni richo tinde wajo mabecho kabisa iluongo wani John the Baptist gik moko kamana neno Quran okane gik moko ji wuondrego mang'eny gi I'm not interested in and I'm interested ni sirikand nyoti we deal with the basic economic issues ma chando jo Kenya wa move mbele pod wadwa luorore aluora gik moko ma inconsistent dago I'm not kanyo pacha unge.